Aduonya koromo jwang jotend duond bura mano mar UDA medo kwedo do kuom gino magiwacho ni do thiro chenro mag piny owacho kaluwore kod chike mago magigolo. Kagilose gweng' ma Mosocho mane kar chung bura ma Kitutu Chache e kaunti ma Kisii. Seche mane koro gindiko jokanyo manyien mag UDA, jotelo go kotelne kata kod jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala wacho kanyo ni kalo chik paro mar omenda dhi bedo kare kata bedo ni do ochungo kete tim. Jotelo go bende nokwedo riwruok mar Azimio e chenro gi mar pango ng'anyo kendo chieng' tich abich, mano ka giwacho ni en sama koro jopiny onego donjre chenro mag gero piny. This is the only party that will drive the agenda of this country forward. Tunaomba mahakama zetu ziwache kutumika kwa kusimamisha miradi ya serikali. Kila wakati serikali inataka kufanya maendeleo, wanatoa court order ya kusimamisha maendeleo ya serikali. Sisi tungependa kuomba kwamba mahakama itusaidie kumalizisha zile miradi ambazo zimesimamishwa na koti. Kwanza niwaambie kwamba hiyo kesi ya kotini sisi wote tumejoin. Na hii wiki hizo tuna imani na koti zetu. Tunajua kwamba hii wiki hiyo maneno ya finance bill na ile kitu ambayo ilienda kotini, court is going to listen to us in the interparty hearing na inaenda ku lift the stay orders ili issue. Ewe chema moko